Day. I'm Achieng from Meru. Hey, hallelujah. Joyce Kentie Seme. Otwane Okwane Babane. Joseph Olum. Happy Father's Day. Ero Kamanu. Kevin Sogweno from Rungu. Ojen Rabugi TV. Meet Adua. Happy Father's Day to my dad, Jairus. Odero Sibur Makayuda Omed Miengema. Hallelujah. Kasto Wangi Mawachuni. Happy Father's Day to my dad, retired pastor Joseph Orwa of Full Gospel Church Ka en Homa Bay. Ma Mary Emor Otemachok. Felix Omonibe from Masimba Wanini Kanyo Wangi Ma Wachuni Mu Ketogo. Whether moketo go whether ainya can almost ken the DJ abro make sure ni ken the DJ or you know mostly mas saidi meduru odo otema chok e ario de kauchiel no esechegi messages go otema chok go bro bero kakalo pin kanyo king you TV ni maber pin kanyo nino ka otema chok kalo mus e angeni ibro nene kanyo kata ko kabri o ko kabi some esechegi ada mio wenda tuolo mono gi fulre matin kata komedo wacho we watch mag malore koso mochimore gi gik ma wuonewa kale. Hallelujah. Machigni uru. Erukamano. Udhe maber. Udhe maber. Machigni uru saidi. Erukamano. Ma injili kalo. Erukamano. Kora ngini ade we mi thuolo ni mondi fulri matin mondi nyiso ni nga ija kanye kopo ni teach in ga teach ka in teach kanye kasto ibo nyiso ni in baba mari nyithinda di kanyalo ni. Hallelujah. An Pastor Goro Isaiah an wuda sembuku kisebwaja adak Ndhewa. Amen. An gi dak achiel maber machunya paro no lo mine te gibeyo. Hallelujah. Waseyudo kode nyithindo 4 mabenda paro ni ber molo nyithindo te. Amen. Nyasaye mondo gweth. Amen. Machig. Kero kamano. Ai luonga ni Alberto Nyago. Awuod game Akala e gweng mar Rawago. Ya ana gi nyathi achiel no ni Jason Alberto Sibur. Yes. Machig ni uru. Ingoni kinde montiere ni intiere kaka tie joma mbaka mang'eny magore ewi wuonewa ewi kaka semoko ti jok mawacho ntiere kaka fathers tinde moko maonge ntiere moko manitie lakini kata ka gintie okiwinjgi any presence margi ok bed felt e ot kacha akeni kwacha kata kwacha mana kamano pastor akeni ininya wacho nano e wi wachno. Mano adier. Mano adier ntie fathers wachni wuone. Ma kes mokwongo obire ot modeko. Ka jite osenindo nyaka minode cha osenindo. Owene chiemo e kom nyithindo to nindo chon. Ka nyithindo chiewo gokinyi to penjo ni dadi ere. Tisiemo ni picha ni baba we. Neno man gitai ni mai kaka baba uchalga. Uchalga kama. Koro mano nyiso ni osemondo, osebuke. Onge. Nyaka Juma. Mano kes mokwongo. Kes mar ariyo ma ber picha nitie. Moro to en onge completely, onge nyaka support. Me otka. En onge ten wuoro. Lakini gimoro amora to onge. Erokamano. Mano cases ariyo. Mano cases ariyo. Angini wabo donje batut e kanyo. Albert. Yes. Anawijo ntiere mbaka moro min godo ma in a father of one donge. In woni nyathi achiel. To nyathi achiel ni inemi sebedo kirite. Akeni kinyami mana mbaka no matini nyiso kaka osebedo ignigo ne chako bedo kode karango kata kinyami wana story matin. Okay, nyathina Jason ayudo ka 2014 bana min gi oyud gi tuo mar breast cancer stage 4. 2017 min gi nowewa. Koro from there then 3 years nyaka sani ane madak kode ane mama to ane baba. Koro an man kode od binyaka sani approach 8 years. Approach 8 years. Yes. Koro osebedo nango in kaka koro nyoni seche moko kaka to nigi nyathi ka gima se fwenyo seche moko kata ka wuotho gi nyara
ji ng'ato inyalo yudo ka ng'ato penji ni to men yiere Yeah. ka gima seche moko wan wakia ng'iyo nyithindo maber koro akia ni in challenge ni osebedo nang'o. Challenges nitie mang'eny gi nyathi nikech ing'en koro in mama to in e baba. Koro nyaka ine kaka nyathi chiemo, kaka iduoge ot chon bing'iye, boluokre, bi kaka odhi skul, nyaka make sure ni meet needs ne te ma nyathi dwaro. Ji to penjo yo, kuwuotho kata udhi e kanisa, ji penjo to nyathini en ga mana gi wuon gi, kwani min gi odhi kanye. En penjo mang'eny, kata nyathi be penjre. Obiro ka nyathi bende kanie seche moko onyalo bet un kode ot, to bo penji ni dadi to mami aliendaga wapi. Koro en challenge nyaka ing'e kaka idwoke. Yes. Kaka idwoke. Yeah. Koro in kaka ng'ama dichuo. Ng'eyo nitiere gik moko mwang'iyo ni ng'ama miyo ema timo. Wach di kata wach korka tedo ne luoke. Ng'eyo nitiere kaka nyathi kadongo. Nitiere gik moko ma nyathi dwaro. Koso miye yath. Wach tere klinik gik ma kamago. Gigo kijana ni en kata min gi tuo ane manong'eya. Nokia min gi. Koro nikech ane mana shughulika kode, ane manong'eya ni ane mama to ane baba. Koro tere klinik, in fact konyuole ane mana tere klinik. Bochwe sidene go te. Bang'e kendo dhi kode kanisa, ane ma dhi kode. Koro kila kitu ong'e ni an. Tedo bo ong'e ni an. Kata skul ko penje ni ng'ama tede ot. To bo duoko ni baba. Amen. Yes. Igyo nitiere kar klinik kanyo. Mang'ini abro duogo kanyo mondo ijiwe. Nitiere jok moko ma wach klinik no kowinjo wach klinik to odich saidi. Pastor. Yeah. Iwacho wach moro kaka wach dich mar wuonewa. Yeah. Sana wuonewa ma ok wane. Wawinja umbgi. Wawinja umbgi. Nitiere jok moko ma wacho ga ni en menyo. Chuno gini mondo giwuog oko. Akini inya wacho nang'o korka wuone mani kamano e sechegi. Erokamano, nitie wuone mamanyo chune ni nyaka obed mabor kod family ne. Ochune. Kuma odhi manye cha, omanyo mondo eka jogi rwak law, jogi chiem, ka gin e boma gichul rent. Gidhi skul. Mano wuone mokwongo, kategori mokwongo. Nitie wuone ma en bende onego odhi manyo. To kuma odhi e manyo no, olal ma presence ne ka ok bed felt. Nyaka gima odhi omanyo no, aburu modhi nego no, mwanda modhi nego no. Onge ng'ama neno ring'o no kaka kata achiel, lakini en wuoro. Mane wuoro moro inyise picha ne mache baba. Mache baba. Gimoro amora manyiso ni en baba. To onge. Amen. To koro pastor, nitie jok moko manya neno ni seche moko ok waelewa gi. Koro adwa ni ikonywa kata ng'eyo pach ng'at ma kamano. Ma seche moko yes presence ne ang'o ma nyamiyo ni kata e ot ka Yesu wuok odhi manyo to ok feel presence ne e ot ka. Yo de ok feel presence ne. Gimoro amora. Nitie weche ariyo. Number 1. Nitiere e piny ma kawuono kata chon. Nitiere samoro e ot ka. Nitie gima miyo dichuoge ni koro wacho ni wabed oko. Ojonye. Samoro en wach moro e ot ka. Musiko pile. Koro chune ni gini liet chal lot. Koro chal gi mohe. Chal plot. Chalo lot. Lot. Chalo lot. Lot. Gima liet. Ka liet. Ang' noduo kata ot sa 8 otieno. Ka ji te osenindo. Kik orom gi koko ka. Kik orom gi lot cha. Mano 1. Number 2. Nitie ng'ama chielo ma bende aole. Mag ji. Ng'ane wadhi ka. Watim gima kamaka. To ka gia kanyo to giwacho ni ka ok ber ahinya. Wachak watem gima mbele ni. Mbele no bitemo mang' piny ru. Ka en oko. Koro gin factors ariyo. Nitie moro ariyo nyalo chiede ot ka. To nitie moro be nyalo bedo ni oko. Koro wan kaka wuone kuonde nyaka walos bende mondo kik wakel pek e udi kuonde ma wantiere mondo adier wachal ot nikech wan e wich. Wan e wich to ka in wich to wich ema kuongo telo. Moko ka dong' chien. Koro wich nyaka nyis kuma ji dhiye. Tiere gimoro ma wacho ni tiere pek moro madonje e joot. E ot ka. Nikech seche moko wafwenyo ga nitie nyithindo moko man gi mirima ahinya nikech wuonegi onge koso
ogin gi tudruok maber gi wuonegi. Takiani kopo ni tiere baba ma winji sani en to pekni sani okale pekni koso nyithinde okuo kode, nyithinde okone nyithinde okorum gi nyithinde maber, onge tudruok no maber. Ere kaka inya jiwo ng'at ma kamano, nikech en ng'at ma seche moko neno ni en kata ko onge ot otemo kaka ng'ama dichuo mondo omany ne nyithinde, omany ne joode. Inya jiwo ng'at ma kamano nade? Ajiwe kama. Ang'eni wamanyo. Wabiro manyo emomiyo ni wawuok thuche wa kwa biro ka. To temie thuolo moro matin mondo chieng' moro kata weekend moro kata ka ine off to nyithindi jaodi be omori ka neno kiwuotho bathe kudhi kata mine be onge gimo dhi nyiewo okurieru ariya mondo mama ni bonge ne si uliona baba nani tulikuwa naye leo kawuono ne wan gi wuon ng'ani nyithindo be wach ni babangu tulikuwa na yeye ule unamwona ule mrefu huyo ndio baba nyithindo mor to kionge seche te to nyithindo bedo gi kuyo moro ka nyathi dongo to onge nicha bira affect manyalo chande kata en dak ne kod family mare. Alba, yes. Akeni ber mane minya watni ine misebedo kine ine chuny ngima mar wuodi ni. Inya neno ni sani iwacho ni ochegni chopo higni 8. Yes. Ber mane minya wacho niya miseneno kuom bedo chuny ngima mar nyathini ni? Ber waseneno nyathina nasemiye kila kitu modwaro. Koro gi kako ng'eya en close kuoma ma kila kitu modwaro obiro ira, gimoro kotimre skul en obiro ira. Mano te amor. To te aduoko ni Nyasaye mose miya nguvu nyaka min gi nindi bi nyaka sani. Koro chani isebedo osiepne machiegni ma kila kitu. Ingeni pastor kata ko wacho bedo osiep gi nyathini koso joodi. Tire daddies moko, babas moko mager, ma kodonjo e sitting room ni ji teke. To ber mar bedo osiep gi nyithini koso gi joodi bedo machiegni kodgi. Bentiere ber moro ma kata in kaka jadolo inya wacho ni iseneno. Bedo osiep gi nyathini onge gima ber malo mano. Nyathi nyalo bedo gi gima chande to nikech iger in sibuor kodonjo to gik moko te kata e bunge waneno sibuor kodonjo to kata liech ban rabana. Koro we bedo sibuor e ot, wer wuoro, bedo sibuor, bedo wuoro ma ka nyathi obiro mochikore longni chilo maweyo no mano gweth nyiso ni kara in wuoro. Taini moketho mominore oduogo kon mano nyiso ni kara ni kampeni dwa bedo wuoro. To kiwacho na biro diemi mibiro ng'eya nyathini wuon gi ne kare kure kara wuon gi ne kanye. So nyaki bedo osiep nyathini mana ma kabisa to nyathini kende bed nyako osiep mingi keche dak en osiep gimo kwongo okinyal bedo dak e ot ka mi umri ot mi lor dot ga dwi ibedo iloro dot gosiep. Gima ngeni wadaka ma yoyo matin ko duogo gima dwani mondo wawuoye matin kaka jadolo ber mar jiwo nyathi koso weche ngeni seche moko ko winjiri moko magombo mondo winj kuom wuone ma to ko winj gi ga ber mar jiwo ng'ato koso nyiso ng'ato mar puoyo ng'ato puoyo nyathini kata puoyo joodi kaka ng'ama wuoro mano agombo ni wagomba kanyo matin kwa duogo bang yweyo mana matin wadhi bedo DJ kende DJ dhi miyo gimoro kanyo kwa duogo injili kalo ka pod en mana mbaka wagomba mbaka gi wach fathers wach wuonewa ariyo adek auchiel nono e namba minya oronwa ote machuok e sechegi awangi osiepewa mose oronwa ote machuok e injili kalo ka aneno ka messages donjo ka messages liet messages ng'eny adatemo kaka nyalo mawachoni happy dad's day to my lovely daddy Andrew Alando from Nairobi. I'm Daisy kutoka Ugonja, napenda dad wangu sana, hallelujah. Kasa mawachoni happy father's day to my late Alois Oluma sani en igni prario gangwen, hallelujah. Wagone Nyasaye erokamano esechegi we wayue mana matin kod wogo podwan gi jadolo podwan gi Albert a studio ka kete bana Ramogi TV.
Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya thapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono thapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Duok piny sukari ma itiyogo kod gigo motimo sukari mang'eny kaka peremende kod math motimo sukari mang'eny. Machiegni ahinya. An gi geno ni remote isekano maber, volume isemedo, drisni iseyawo, kata dot be iseyawo mondo ji owinj injili maber. Ramogi TV pod nyinga Jilo Jamwaka. Nyar mwalimu owacho ni tiere kaka nyuka moro nosechiek, no bage koro chiek, koro sani inude. Ang'eni kuduka adhi bedo gi mo energy injili kalo ka makidienyo mar ariyo kawuono ma odiochieng' mwadhi yalo wuone watan gi welo studio kaka pok amiyo welo thuolo. An gi mawacho ni happy Father's Day to my late dad Francis Juma. Sani en igni aberio. Lo mar Norbert Owino kawuok Ugenya Sega, erokamano. Customer Monica Pena Pasta Ongoro ni mana abro penje kwa chigni tieko. Kasto Musna Welo Felix Asado, erokamano. Kasto Mashila kutoka Mombasa, I wish my late dad Lucas Opio Molo happy dad's day. Nina mpenda sana ni Pastor Ogoro. Goro, Pastor Goro. Mwan go studio ka bere simo kaneno kagima nyar mwalimu noko mialike moromo yawa. Lakini ogoni nyasero kamano. Pastor Goro machiegni ahinya. Kaswan gi Albert Bay. Kuro korka wach. Korka jiwo tiri wone moko mokuo. Oko winga duondgi. To ntiere gik seche moko ntie gik mwagombo mondo winj koa kuomgi. Wanyni kaka Albert. Seche moko ka wuodi obiro iri, seche moko ji penje wach min gi mosenindo. Ere kaka ijiwe kaka wuon? Omaro penjo mosebiro kuom nyathino osebiro kupenja. Mama nodhi kakanye. Lakini kanisa beno nyisa ni anyise dier. Nikech kata ipande sani tu biro ng'eyo. Koro na nyise dier ba nyise ni mama nonindo odhi ka Nyasaye. Koro chakre kawuono, chakre chieng' mana nyisa dier no. Nyaka sani kati penje bu nyise ni mama alienda kwa Mungu. Koro en gimo ng'eyo nikech asenyisa dier ni mama onge. Okobi duogo
wane wakoro wabodhi ire kuma entie koro en gima nyathi ong'eyo. Amen. Yes. Amen. Pastor. Koro kar nyiso wuoyo gi nyithindo. Kinyawacho nitie babwa moko mo entie. Dio ng'iewo gik moko wanene lakini gik moko mwagombo ni mondo wawinj kuome. To onge. Ber mar wuoyo koso wacho gik moko. Erokamano. Ber mar wuoyo gi nyithindo. Namba achiel, sami wuoyo gi nyithindi ting'eyo gima nyathino en. Miyo ing'eyo ni nyathina ni oja mirima, nyathina ni be oriek ga e klas, nyathina ni be ong'ama jambola, nyathina ni kido mane monego agol kuome kata kido mane monego arwak kuome. Ma ing'eyo mana kiwuoyo gi nyathi. Ka ok iwuoyo gi nyathi, inyiewo ne nyathi law gi zawadi timiye nyaka pocket money tini wuok. Gap moro ni diere kanyo makiny bang'e ibiro ywak ni to karang'o motimre kara in ema ne koso. Bed gi nyithindo piny, wuo gi nyithindo ekiloso nyithindi. Ing'eyo ni nitie gimoro miwacho kanyo ma kar iwacho ni ing'iewo ma gik moko iwuok ya ichulo fees ichulo rent an wacho isewuok mano isetieko. Nitie jok moko mong'e ni mano koro nyiso ni gin ohero nyithindo. Mano koro bedo wuoro entie kaka baba. Nitie gimoro rem en nyaka iwuo gi jogi. Anyiewo ni ma ibi chieng' moro ibiro bedo janyuol. Ibi nyiewo ni nyathini molo magagi. Ibende kinyne bed nyathi ma jachiwo ne jowar. Ichalo gima wuoro en japuonj. Ipuonjo gi ot ka. Kata no kibedo trained teacher to nitie gimoro ma Nyasaye emokito kuomi kanyo mar bedo wich cha. Ma wacho cha. Wich no chuni ni koro ibedo japuonj ma kata tek kata yot nyaka ipuonj jogi ka. Nyaka ipuonj jogi. Wach ni koro kar puonj no awinjo ka donjo mamit. Kar puonj no kaka wuonewa gin jopuonj ne gibed jopuonj. Naturally. Albert sani ka gi igni misebedo gi wuodi no. Ang'o minyawacho ni misetemo kaka wuon nyathi puonje. Kijana asipuonje mondo obed discipline ga wuon nyathi. Mokwongo puonje kaka luoro Nyasaye. Kaka wan jo Sabbath day ngeso nyaka make sure ni wadhi kode kanisa. Koro mana asichako nyise yo maber mokwongo en luoro Nyasaye. Koro asipuonje kanyo ma wadhi to wadhi kode to waduogo kode. Kod bedo discipline bende. Nyaka obed gi nyathi man gi luor moluoro ji te. Oluoro ji te. Oluoro dhi e skul, omiyo chiwo luor ni nyithinde estate, ochiwo luor ni jirani. Mana sipuonje ma ong'eyo. Bedo japuonj. Jadolo. Bedo japuonj. Nikech yeni seche moko aneno ka gima korka puonjo no aneno ka gima kata ng'eny ji seche moko nitie ndalo moko na wuoyo gi rowere moko apenjo gi ni ot kanyo ng'ama ung'eyo ka ng'ama lemo ahinya. Wach ni koro ma wane Christian family. Ng'ama ung'eyo ka ng'ama lemo ahinya. To ng'eny gi gibiro wacho ni an ang'e ni mamowa kar kelo bringing up a Christian family. Ng'ama onego tel responsibility. Erokamano. E udi mang'eny 3 ewi 4 thurwa ka to en adier ni mine to mayo wa namba. Udi te ka koro wachung' wuoyo wuok thurgi an awuok gweng'wa. Brother Albert be wuok thurgi. To baba be chung'. Kosemiyo wang'e to wacho ni min ng'ane tel no alemo. Matene ni se kaw crown ni teri min ng'ane. Ma osemiyo nyaka mier mang'eny tinde ok luong ni Kotieno. Kamina Dhiambo. Kamina Dhiambo. Mier mang'eny wadhi kamina chieng'. Nying mar wacha olal. Koro chunowa jonyuol machuo wadoge responsibility ma Nyasaye nomiyowa. Jehova dino kuongo chwe awa nikech dong nen gi lo mang'eny. Mochopo nyaka ura. Mochopo nyaka muolo. Nochaka gi awa. Nochaka gi awa. To chune okuongo chako gi Adam. Adam kaw thuolo ni responsibility mari kaka wuon dala. Elamo telie ni jogi. Puonj telie ni jogi. To ok ga chune. Karo hotel. To bedo gi mayom ma ji tebe mor ni babu lemo no. Korka iwacho ni ok ga chune. Tire jok moko kinyiyo gi ineno ka gima giwuok e Christian families. Iwuok kuma ji owar koso
wuone gi owara ngo, lakini chopo kumoro ma ok gidwa gimoro amora ma luore gi wach Nyasaye. Gi wach Nyasaye. Koro seche moko aparo ga ni en wach chuno no. Ere kaka nyatim wach ni tiri ng'ama gombo mondo okony nyathine. Nikech tiri ndalo moko ma kagisechopo kagisebedo rowere seche moko igni moko bedo matek. Koro chune nodhi kaka higa no ochopo. To in kaka janyuol kaka dang' itweny gini e yo mayot apani gimi wacho. Erokamano kae kama koro chuno ni janyuol nyaka bed gi rieko matut. Waneno Solomon ne nigi dala maraduong' lande. Pod ipuoye nyaka kawuono ni Solomon ne nigi rieko. Rieko no donjo nyaka kaka iwuoyo gi nyithindo. Rieko no nitie jonyuol ma yany moyanyo go nyathi nyaka jirani winjo kajo ni huyo ni baba yake mowacho gino. Nitie gik ma jonyuol ok onego wagol e dhowa kar gwedho nyathi kuong'e to bende ipuonje gima onego dhi otim e skul. Kinyne kotime to wacho ni ma nyaka bende timore dalagi. Koro gima wuok e lewa gi kido mawuok kuomwa obed example ne nyathini. Ma nyathini wacho ni yawa an gi baba. En proud ni baba cha. Macha to baba. Ma nyaka nyithindo moko be gomo ni onego baba na bed kaka wuon ng'ane. Amen. Bentiere wach koro kata ka gini ni. Bentiere seche moko ma koro wach niya bedo baba chungi kumoro makama ka nyathi ochopo higni makama koso kose donje keng koso be orumoga koso en gimoro ma in baba nyaka chieng. In baba nyaka yae pinyni. Ni bedo baba day one ma nyathi cha nonyuolie. Ibedo baba nyaka giko nang'o. Nyathi osebedo nyako bende koro en baba. To nitie gik ma samoro biro mo openje ni baba kata tim nang'o. Kanye ma koro baba pod bede mana baba wisdom cha. Nyaka ti nikech in e wuoro. Nikech nyathi cha en gi joge to neno ni osuri moume pod nitie en baba ni. In osuri. In roof. In ema nyaka obi openji. So baba onge gikone. Ni an koro nasetiekra kodu wachu ng'ato dhi. Ok nyathi tiyo oyudo mage oyudo mwandu ne. Lakini nitie moro moingo koro mwandu miyudo. Tie moro ma ine minyalo tieko wach ma wuok ok dhogi kende oingo mwandu cha. Nitiere gimoro madwani mbaka moro madwani wago kodi matin kapok ami thuolo nikech nyar mwalimu wacho ni nitiere wer moro ma ogombo mondo winji mari be nikech ang'eni kono be nitiere. Koro kaka bedo wachni wadonje koro spiritual father. Nikech mano be mbaka moro ma osechako gore kata kogore Kenya ka to poko tegno ahinya. En gimoro mwaluoro ga seche moko kata mbaka mwaluoro goyo. Ini nyawacho nang'o korka bedo spiritual father no. Erokamano. Jodala bedo spiritual father ber kendo mit. Ka in kod nyithindi minyuolo kiroho momaki mako lweti jiwi baba wadhi. To nitiere spiritual fathers moko ma en kende ng'ama jiwe onge. Mumba kona ni Musa ka Israel ni lweny to omak bade to sama no mak bade to giloyo. Kimako spiritual father ni bade ok ochuno ni kelne mna pesa kende. Tie gik mang'eny minyalo support godo spiritual father. To ng'ani biro bedo jati Nyasaye maber moloyo kaka ineneno. Mano one. Number two, spiritual fathers one bende wachal fathers. Nikech nitie spiritual fathers moro ma king'iye to ok ochal kata jatere kanisa no. Ti jotere kanisa. Ok notero ng'ato, lakini ng'eni tim jater nina. Ni mato ok dala ne oyie kata ketho. So oyie ketho gini nikech en jatere od Nyasaye. So wan bende kaka jot Nyasaye wachal ni ma en gima Nyasaye omiyo wa kendo chieng' moro wan achung' e nyim kom Jehova ka waduoko penjo moro bang' machielo ni to in mane ichung' ne jilo kaka wuongi be ni tere yo moriere. Ti bedo jachiti wacho ni na tere yo moriere to jilo bende no maka to wabedo family mar Jehova. Albert abonya anya penji akeni kin gi ng'ato minyawacho ni en kaka spiritual father. Akeni ber mane mise yudo bedo gi ng'ama jiwi ng'ama wuotho kodi e kanisa kumantie asebedo gi spiritual mother. Yes.
Mana another challenge, no? Amen. And a department is kanisa wa wan gi single family. Koro single family ni kai warome wa discuss gima affect wa kaka singles. Counting divorces, gi widows, gi widowers. Koro ka in gi ngama makulweti. Ngamo se pitia gima ipitia. No telo ni ami yudeyo. Koro be ong'eyo changamoto mi yude odi. Koro o lift you up to me spiritually. Tim kama, tim kama. Kusama Muma Maria Sai. Kusama Muma Maria Sai. Yes. Pastor Isai. Gimoro ma tire tire moko ma wani awinjo ka gima Nyasaye uluonga te atim gima kama. Tano ni wa nyisu wuonwa makiroho ni. To moko ka biro nyiso wuonwa makiroho ni awinjo ka Nyasaye chima koso yo makama. Tiyudo ka gima tire kaka spiritual nyalo bedo discouraging. Correct, Onya bedo discouraging. Akeni wani jo mawe inyoni ijawe kaso koro ng'at moro biro nyathini moro biro bende jawe timi nene to koro kar mondo oyud jip no tonge nitie joma ng'eny ma Nyasaye osemiyo gi mich mopogore ma gisetemo to nitiere kaka mich no koso gima talanta no oume koso nege gi spiritual fa akeni ini nyawacho nango mana dier kabisa timore kuom spiritual fathers mang'eny nikech roho mar Nyasaye otamore fwenyore ni ng'ani kochung' to ma wuodi kiroho ma spiritual son ma spiritual daughter kinyne ng'ane miwinjo no owuok e kanis Pastor Isaiah. Pastor Isaiah osebedo mentioned. So tiende ni kijiwo gini to duong' kod pak dok ne Jehova to kata in bendo ting'i malo. Ka Samuel winjo duol moro to gin gi jadolo e hekalu. Owinjo duol moro otame ni to dhi openjo jodalagi koso dhi penjo nga to neno ka en gi jadolo more to kone ni kuchako luongi to kone ni antie mateno jiwe gima ni kuom nyathini e kanisa no gino biro bedo gwethne kanisa ni biro gwedho ne in to biro gwedho ne nyathi to duong' kod pak dok ne Kristo. Dire gimoro ma dire ichlet moro ma kanisa mo kech wach Samuel gi Eli. Yes. Iwacho Samuel gi Eli nikech anya par ni nitiere kaka moko ma nyawa paro ni ere kaka Nyasaye nyalo nyisi nyalo fundo ni gino. Tanto weya. Tane wuon dala. Ane pastor. Overseer. Reverend. Archbishop. Senior bishop. Dong. Akeni nyaji ngato mana matin tu kwa chigdi. Spiritual fathers wagol titles waket piny monde. Kwaseketo gi piny twane Yesu ma wuon title. Momi bedo gi title cha. Amen. Kiseneno Yesu to ng'eni Yesu no kaka no luongi kapod tin kaka onyalo luongo ng'ama chielo ka. Koro mano nyaka bed e pacha e chunya ni roho mar Nyasaye ok oyiero ni ng'ato oyudo warruok nyoro to kawuono Yesu wuoyo kode. Amen. Oyudo nyoro donge ruoth wuoyo nyaka gi punda nyaka gi punda to punda ok en dhano punda neno malaika. So Jehova nyalo wuoyo kata ng'ama nyoro to an kaka spiritual